Shapa, mwailo ngani mzuzum kapila jithundi kirenyu kadibomo tara luare moko. Kaduzum kapila. Kuizimino gwel kirina pong pekne agi moko nyathika dujuraro. Bajuri nyakweli. Anda kitwegi masip. Na koni no kubichalo nito nyalo chalo nito mano rucho kawuono. Obiro ke tem kubwa. Azeri jang urgilana azeri jang teridbu ngok tamra wok bil. Dia pidi malat mbogo nyathiki bat kireni ki wakto gimakwar chabi. Mwailo ngani mzuzum vevo makoro oti go. Omisho mina vevo wagile mko nyang'igi momo. Mae ano wagitap. Mae an. MC Richman ka uketela makori. Supply matino manyiri. Itino malende kiro nyitima chaka vitirike toto kole kwa moli. Dero kimon gi buru. Ma MCT. Yang buru yang damuji jam. Waga tienu. Basi kwa mo gajwang mineno koro donjo no. Mineno koro chungenge yako. Mano iluongo ni Berbiune Entertainment, Okeng'e Group. Mano Entertainment Okeng'e Group. Berbiune. Kinadwani ne baba, mit kendo yo maratani. Mit kendo yo maratani. Akoni ni dhie YouTube kanyo. Berbiune Entertainment. Kidonja gulu kituo. Ipeka gulu kituo. Kida matini kidonja kingdom. Mimi senda moro kanyo mabendi giute girofa moko. Ni Berbiune team. Udonge. Go number mibiro mi kanyo no 0707811502. Ti yudo jo Berbiune Entertainment team. Gama chelo majalo. Ma Berbiune Entertainment. Agulu kitok tin. Waga tienu. Sa chiel. Yatilo renyo koto mini wakto nang. Waga tienu. Sa chima wago tis. Bas, yo ngama chelo. Kakosa nyisi ni Berbiune team. Kik Berbiune kanyo. Idhi do daraja kanyo moger maduong'. Irrigation be kalo kanyo kiero tinyalo luokri matin kokichaki wuok. Donj Berbiune dala. You team kubwa. Bas, jekwere mo gajwang. Akono ineno msugutu. Batubles. Adwani monda wugo wadwa adwani monda wugo wete na te. Adwani monda wugo wete na te. Wukodege. Mbui owete na te manitiere online. Kamano. Ma wadwa miluongo ni Facebook Anyango. To gi Twitter Adhiambo. To gi Yao Akinyi. Kamano. To gi TikTok Murin. Iwinjo. Adwani wuo kod gi duto te. Instagram achien. To gi Instagram achien. Kamano. To gi Yao Monica. Awinjo. Adwani monda wuo kod. Baba konege. Kopo nini ngi data kata matinti ngamo siep kwa kendo ma follow gige wa. Kata mana mar 50 kende. Dhie YouTube kanyo 50 ng'eny. Mana masiling apar kata 20. Dhie YouTube kanyo. Dhi kumoro mora nyaka TikTok. Omera ne Berbiune Entertainment Okeng'e team. Koro sani osebiro ma serious. Bas ke kusebedo kuwinjowa pile ka pile. Ana wuone dala mar sori. Mae ng'ama nokela nyimu. Jok mokwan go. Kaling matin magikoda. Jipano rano gochona. Kawuono. Ang'eyo ni lwedo mudonje ni jokenge. Oyari tomuol. Unagenga kala usi. Ma janabi bende kapok iwinjo. Wach weche kate. No nyiero mimuonyi laki. Gima udwani mondo wakonu, wamire uru support kaka joluo. Waukero kisungu gi Kiswahili mbele nya. Support uru dhowa. Baba konege. Dhowa bebet midomo yetu ni tamu. Ni tamu. Sedamu wapi?